Jatend piny William Ruto oseyo jodito mag Azimio kuom kelo thoye mag ji 37 mane olalo ngimagi e kinde ng'anyo mag Azimio. Ruto wacho ni ji makamago ne dak owito ngimagi poni Azimio ne ok oluongo ng'anyo, ka oseyo jotelo mag Azimio kuom tiyo gi rowere chwalo ajenda mag siasa. E kindeno mag Kenya Kwanza bende Kenya Kwanza odhi nyime kod golo ranyisi ni Ruto kod Raila dhi twak e ndalo mabiro ka giramo ni twak makamano nyaka bedi ewi pek mar ngima. Wino miyo waler mathoth. Kata odoko ni bad migawo mar obila oseyudo seyo mathoth kowuok kuom josiasa mag Azimio, jotend kanise, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae kod piny mangima ewi tho ma ji 37 e kinde ng'anyo mag Azimio, jatend piny Dr. William Ruto to oseyo tend Azimio ewi thoye makamago. It is regrettable, it is unfortunate that we have lost lives, that Kenyan young people have lost their lives in these organized riots. Kaoloso e kaunti ma Kilifi e kinde limbe mare mar ndalo abich e gwenge makadho wadh nam chumbi, Ruto onyiso jotelo mag Azimio mondo kwa ng'uono oganda jo Kenya kaluwore kod tho ma ji 37 e kinde ng'anyo maggi. And the people who are behind these riots, the people who are funding, the people who are organizing these riots that has caused the loss of life of Kenyan youth, Kenyan people, that have destroyed people's business, that have destroyed public property. Those people should be ashamed of themselves. Ruto wacho ni poni riwruok mar Azimio ne ok oluongo ng'anyo e pacho kae, onge ng'ata mane dolalo ngimane, gino ma omiyo ok onego se obila kaluwore kod tho ma ji 37 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo makamago. If they had not planned the chaos, if they had not financed the anarchy, we would not have lost lives. We would not have lost property. We would not have lost public property. And going into the future, I hope all of us have learned the tough lessons of organizing violence and chaos. Ne omedo wacho ni gin kaka piny owacho gi kuyo kod anyuola mag joma ne owito ngimagi e kinde ng'anyo makamago, kendo kwayo josiasa mondo wetiyo kod tulo kaka yo mar chwalo ng'ur margi. E komachielo, jotelo mag Kenya Kwanza odhi nyime kod chiwo ranyisi ni jatend piny Dr. William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga dhi romo mar timo twak e ndalo mabiro. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, ma en achiel kuom jotelo machiegni kod William Ruto, olieko wach makamano kendo kwayo Ruto mondo ne ni twak e kinde kod Raila Odinga obedo mar kelo konyruok ne jopiny ma ok josiasa. Kwa hivyo rais, hao wananchi wa magharibi na Kenya mzima wamesema wanataka kuwa mashahidi wa yale maongeleo mtakuwa nayo, ili pasiwe na mambo ya kibinafsi, yawe ni mambo ya kufufua uchumi, ni mambo yanayohusu wananchi wa kawaida wa Kenya. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala bende kane loso e kaunti ma Kilifi odiochieng' manyoro ne owacho ni jatend piny William Ruto ni thuolo mar twak kod ogai mar Azimio Raila Odinga ewi yore mag duoko piny pek mar ngima e pacho kae. Hata kama bei ya unga imepanda, tuko na njia za kufanya hizo bei ya unga, sukari irudi chini. Mumeona juzi rais ameimport mafuta. Tunataka bei ya mafuta ya kupika pia irudi chini. Tunataka mahindi ikuwe mingi, bei irudi chini. Juzi mumeona gas, amepunguza gas kwa shilingi 500, lakini iko makatel fulani kwa petrol station wamekataa kupunguza bei ya gas. Tunataka wale watu wa kuangalia weights and measures na kuangalia mambo ya prices waende wahakikishe kwamba watu wamepunguza bei vile instructions zimepeanwa na zile mitigation serikali. Lokrok mar chung' motegno mag josiasa mag Kenya Kwanza nyalo mana bedo ranyisi ni jotelo ariyogo dhi romo mar timo twak e kinde mabiro. Magi timore bang' ogai mar Azimio Raila Odinga nyiso jofwamb weche ma ok e pinje maoko ni jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ne obiro e pacho kae jumbe 2 mokalo mar tayo twak e kinde kod William Ruto. Wino, Ramogi TV, Nairobi.
Tok report mar Chris no wadona kawiyo